Ageni odiochiengi di makare nyakoro mga juang machiegni chendo ni mar kagi kacha waiko ni weche go manyien to mana yo machuo kotiongo da mag siasa odong mana ndala par koda chiel kende to piny Kenya dhi yiero no madwe maraboro wateo menyo ni weche go mag siasa wanyisi e mago mag serombulu kabende jolar koyo pogore temo sundo jo piny mondo biogo ne giombulu e yiero no maduong madwe maraboro machiegni nyinga Lydia Okay. Dala parga chiel motelo ne yiero maduong mabiro jalar tend kom piny Kenya giotiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance la Mulodinga ogolo ng'ur machiel wikruok ne yiero mabiro. E oboke ni IBC Azimio wacho ni agent magi nofwenyo ni IBC nogoyo chapa forms 34A ariyo machal ma idhi tiyogo e yiero no. Azimio koro dwaro ni jakom IBC Wafula Chebukati orom ko jolar kom tend piny Kenya ewi wach makamano kaka Chris Owino leronwa. Kar seche mag onyango chieng' tich adek jumani, ndege mar piny Egypt ne omole paw ndeke maduong' ma JKIA. Otese mag goyo ombulu mag jolar tend piny mag counties 18 ne owuok e piny Greece, ranyisi makende ni ikruok ne yiero maduong' mabiro ochopo e ng'iende. Kata kamano, jalar tend piny kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga to nigi ng'ur manyien ewi ikruok ne yiero mabiro. E oboke margi ne IBC, aput matayo campaigns mag Raila e yiero mahigani owacho ni e kinde limbe margi e piny Greece e kambi magoyo chapa otese mag yiero mabiro, agents magi ne ofwenyo ni IBC ne ogoyo chapa form 34A ariyo machal. Azimio medo wacho ni bang' penjo, IBC ne odwokogi ni form 34A mamoko mane ogo chapa idhi miyo agents mag jochung', joneno mag yiero, ute fwambo kaachiel gi bao ne jopiny e dheot mag polling stations. Kata kamano, Azimio ne okorwako dwoko makamano. Azimio bende oyangore ne gifwenyo ni IBC okidhi goyo chapa form 34B mar yango dwoko mar jolar tend piny e yiero madwe manyien. Kaluwore gi obokeno, IBC ne onyiso Azimio ni form 34B okochuno, kendo mano emomiyo ne gionge kod chenro mar goyo chapa forms makamago. Tend Azimio la Umoja koro dwaro ni jakom IBC Wafula Chebukati oluong romo kod jolar tend piny duto mar twak ewi weche ariyogo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kapodwa kete mago mag siasa nyakoro mga juang wadhi nyake county Manakuru kamogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Mulodinga kod jalupne Martha Karua timo limbe county Manakuru kawuono. Governor Manakuru Lee Kanyanjui orwako jo Azimio chendo mar manyombulu e gwengego Manakuru kama gichane twako jo piny alwora ma Elbagon, Njoro, Kaptembwa, Shabab kod chuny boma Manakuru. Bang'e gibiro bago romo mar galamoro e pap ma Kisulisuli mano e county no Manakuru kod sani nyakona mga juang wadhi achiel kachel e county no Manakuru wang'inje gima dhi mbele. Kabendi nyisa kanyo ni jalar komten piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Mulodinga twak gi jopiny. Wakati wa koloni hapa ni headquarter ya masettlers wabeberu hapa. Hapa ndio walikuwa wameanzisha chama ya beberu kujaribu kugeuka Kenya iwe kama Afrika Kusini. Waendelee na ile utawala yao ya kikaburu. Lakini Wakenya walikataa. Sasa hapa ndio sababu mwaka jana tarehe 16 ya mwezi August tulikuja hapa Nakuru. Hapa ndio tulizindua Azimio la Umoja movement hapa. Kwa hivyo mwezi ujao Azimio itakuwa mwaka moja, 1 year old. Sio? Sasa teku kama Kenya kama taifa 17 August. Sasa sisi kama taifa la Kenya nimekumbusha ilikuwa tarehe 17 ya Agosti. Sasa tuko katika pale mbele, tuko njia panda. Njia inapanda sasa. Katika ziara yetu kama taifa, tuko katika njia panda. Kwa kimombo inaitwa we are at the crossroads. Tuende pande hii au pande hii, kulia au kushoto. Waswahili walisema ati 2 ilishinda fisi kufuata.
Fisi alikuwa anafuata nyayo za swara. Ananusa harufu, anafuata. Ananusa harufu, anafuata. Akapita mahali pale, nyayo sasa zimepanda. Zingine zimeenda kulia, zimeenda kushoto. Akinusa mahali nasikia harufu. Sipande hii nasikia harufu. Akashindwa afuate wapi. Akaanza kuendelea na hii. Akapasuka hapa. Kwa hivyo, mpaka sisi kama Wakenya tutoe uamuzi tutaenda kulia au kushoto. Kwa hivyo chaguo hii ni ya Wakenya. Tayari tumeambia nyinyi sera na kila kitu. Vile tumeambia nyinyi adui ya Wakenya. Nimesema na nitarudia tena leo. Adui wa Kenya ni wanne. Wangapi? Ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Walikuwa wanatangaza zamani nikiwa mko mtoto. Ati tunataka mzuri atoke, Mwafrika ashike hatamu ya utawala, tupigane na wale maadui wetu watatu wakati hiyo. Walikuwa wajaingiza ufisadi. Ignorance, poverty and disease were the enemies of our people. Lakini sasa miaka karibu 60 tangu tupate uhuru, wale adui si bado wamo. Ukifanya utafiti na wataalamu wasifanye utafiti, sababu Kenya haijaweza kushinda yale maadui watatu kwa sababu hiyo adui wa nne ambayo iliingia hapa katika taifa letu ni ufisadi. Ufisadi adui mkubwa wa Kenya. Usipoua ufisadi, Kenya haiwezi kuinuka. Kenya itazidi kubaki kama nchi fukara. Nchi ambayo kila mara na kwenda kuomba kama nini. Nchi ambayo lika yetu zimesamuka mpaka ikaruka ikaenda kule. South Korea ni lika yetu. Tulipokuwa napata uhuru, uchumi ya Kenya ilikuwa sawa na ile ya Korea Kusini. Sasa uchumi wa Korea Kusini umeshinda ya Kenya mara 40, 40 times. Na tusipoua hii ugonjwa wetu wa ufisadi, tutaenda mahali. Kwa hivyo uchaguzi wa mwezi ujao ni uchaguzi kwanza kabisa ya kuua ufisadi. Tunaona vizuri. Maana ufisadi inatoa rasilimali kwa miliki ya umma na mfuko wa watu binafsi. Hiyo ni sababu Kenya hawezi kuendelea mbele. Kila siku Kenya wanapoteza shilingi bilioni 2 kwa mikono ya wafisadi. Ndio sababu leo tunatangaza hapa vita dhidi ya wafisadi. Tunataka kutangaza Kwa dhimbele nyakoro mgajuang duol mochungne rango sara mar jotij sirikal pacho ka SRC othicho kochudo mambalang mayande imiyo jo od bura e kinde go mabende gi yore twak e od bura kaachiel kod mano mane miyogi mar nyiewo nyamburko. Magi mana moko kuom lokruok maduol mar SRC koro yango ni biro ketie tim chakre tarik 9 dweni. Kwa dhimbele nyakoro magajuang wadon jalup jalar kom ten piny Kenya giotiko mar UDA mano
Rigathi Gachagua oyudre kamarach mokalo manotok doho ng'ado ni piny owacho ong'wano muom mage maromo $200,000,000 mago mawachore noyudo e yor mibadhi. Bad migawo mochung'ne choko mwandu ma ichich ni oyudi e yor mibadhi kata yo marach e pacho ka nofwalo mwandu Gachagua mabende en jaod bura Mamathira. Do bendo yango ni omenda go ok ne okan e bengi mar mano motwe omuom kata fixed deposit account kaka ne Gachagua wacho kendo ni onge obok manyiso ni notimo orak manomiyo chule omenda marom kamano. Kwa dhimbele nyakora monga juang Nudin Haji jiwo joneno mondo chopie doho mar chiwo lere wi buche magrocho arita e pachuka. Ogai mar jomin buche no wuoyo kata koni gisetimo ikruok maneno ni buche ma itudo gi weche mag yiero e chwale doho kendo iyalo kaka owinjore. Nudin mano loso Mombasa mano kelo kanyakla jogo manie sekta ma doho koni gimaduong' magijiwo en wach joneno chiwore doho kolero ni thoth buche ithor juang nikech joneno tamore chopo e doho mar chiwo ler. Ikiwa watatoka watu ambao wanaweza kutoa ushahidi basi tunaweza kufaulu, lakini ikiwa watu hawatakubali ama wanaogopa italeta shida. Na ndio kwa ajili leo tuko na wale wanaitwa witness protection. Na witness protection agency ni taasisi ambayo itaweza kuhakikisha kwamba ikiwa wewe una hofu ya kwamba ukitoa ushahidi fulani utadhulumiwa, basi wataweza kukupatia uhifadhi na kuhakikisha kwamba unaweza kutoa ushahidi huo bila kuogopa ama kuwa na hofu. Police are not obligated to obey unlawful command. If you do so, then you take individual liability, and therefore you'll be held individual culpable if you obey an unlawful order, because the law protects them. It's their law. It's in their act. It's in their service standing orders. They know them. So the minute you agree to obey an unlawful command, then you expose yourself as an individual. So individual culpability will be individual. Kwa dhinyake kaunti ma Migori nyakora mga juang piny owacho keto mahino neno ni yiero maduong' ma higani oyudo arita ma owinjore. Mae singo ma jagoro mongiore migawo mar arita Karanja Kabisho omiyo jopiny ndalo machuok to jokenya dhi e debe. Kibisho kwedo josiasa ma osiko lieko ne piny owacho tiyo kod apisas mag arita rwayo jopiny mondo osir kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kibisho ne lose kinde manotimo romo kod apisa mochung'ne arita e kaunti ma Migori. Sisi kama representatives wenye wametoka Nairobi tumeridhika ya kwamba Migori wako tayari, ile deployment yote ya IEBC wanahitaji iko tayari, na tuna shaka uchaguzi hapa Migori itakuwa ya amani. Kutakuwa na vurugu juu deployment imekuwa sawa, na kama tunavyosema mara nyingi kwa nyingi, kazi ya uchaguzi si kazi yetu. Hiyo ni kazi ya IEBC. Kazi yetu ni kuwapea ile support wanahitaji kwa polling centers, kuhakikisha kuna deployment ya polisi na pia watu wetu wa ngao, kuhakikisha saa zile wanasafirisha materials za uchaguzi tunailinda vizuri, na ile usaidizi ingine yote IEBC wanaweza fikiria inawafaa, ndio pia hao wakuwe na imani ya kufanyisha uchaguzi wa amani. Ramogi mane makelo giko mar chendo ni mar kagi kachero kamano kuom kete mana kae Ramogi TV nyinga Lydia awe yelwet DJ Vic mose koreo makare mar kelo ni chendo no mar ngoma oake.